Chieng' dhialo joma wuone bati. Happy Father's Day. Erokamano ahinya Lydia. Ing'e ni chieng' ma joma mine bende dhialo to en wach malich ahinya. Kata kamano, erokamano kuom dhiala kaachiel kod wuone mamoko ma bende mathoth mani oko. Akia ni wakel Lindsay ka onyisi gik modwa nyisi gi kende. Lindsay Simani owinjo wakele wang' jowi mondo owach gigo kende. Director moro En gi wach, awinjo ka en gi wach. Winjo koluonga ni Tsatsi. Ah, nyakwar Mgajong kumoro amora ma intie ka in wuoro wakwayo ni hawi maber mar chieng' wuone kendo iwacho ni wuoro e siro mar dala bati. E an bende luongo ni Mwalimu Justus pod en wuoro pod wapare mano wuon Ajuk kanyo en bende pod wamiyo Nyasaye duong' kuom mano mane en bati iwacho ni wuoro kata obed noonge to pod en mana wuoro. Nitiere mise motegno mochungo e dala kata ka koro owuok ni Nyasaye okawe to nitiere mise moweyo ka dala ochung' godo. Miyo ng'ama wuoro moriere maber inyalo mana ng'eyo kaluwore kod dala moweyo chien. Mano bende miyo aparo wuora iluongo ni Rafael Bati, Ojongo Suka nyawad Gongeti, pith ka pith nyaka iyude misumba. Nyasaye mondo oket chunye kama okwe bende. Nyakwar Mgajwang' kumoro amora ma intie to in wuoro kaw hawi maber mag wuoro wacho ni Happy Father's Day. Wantiere gi sigana kabati. Kawuono en odiechieng' ma piny mangima dhialo e wuone. Moko kuom wuone ma bende watwak godo omor kuom bedo ni iluongogi ni baba kendo gijiwo chwo wetegi mondo mi orid mana okanda mar kawo ting' mag familia margi. Koro Mgajwang' giwacho ni bedo wuoro en tim kendo ok en gima iyudo mana nikech in janyuol. Gima duong' ahinya e bedo ng'ama baba en ng'iyo ni nyathi odongo wholesomely. Nyathi odongo oyudo odhi osomo maber, nyathi ochiemo maber, nyathi nigi ngima maber. Mano e bedo wuono. Bedo wuon ok en ni imiyo ng'ama miyo ich monyuolo nyathi. But en responsibility mikawo mondo ing'i ni nyathi mathin en nyathi modongo ko enjoy bedo nyathi kendo dongo kaka nyithindo mamoko ko omor omor gi chunye omor gi akili mare oyudo gimoro amora ma nyathi owinjo bed ni yudo. Nasikia niko na raha hasa kuona niko na kijana yangu sasa ako karibu kunifikia na ni kijana nimemzaa pamoja na mama yake, na nasikia hilo jukumu la kuitwa baba likuwa jukumu safi sana kwa moyo wangu na kwa maisha yangu.